Ogai madon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro kuoni onge gima tamo jatend piny Kenya William Ruto chuogo duol mar IEBC bang' domo malo ogolo ng'eto machiwo thuolo mar chungo duonno. Kalonzo noten gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mabende oseyo kuom jokanyo mag ODM mawacho ni ok ginyal keto sirikal tesre. Otieno Daniel Nigiler. Kalonzo Musyoka maoloso e kinde twak mare gi jopiny ma Dagoretti North owacho ni jatend piny William Ruto nyaka koro chap nying jokanyo mag aput mabiro chuogo IEBC. Mano owacho kata doko ni nitiere bura machielo e doho mowinjore gol ng'eto mare chieng' tich ariyo. Nimemwambia Ruto ana sababu yoyote sasa ya kutounda tume ya IEBC. Nchi haiwezi kukaa bila tume ya IEBC kusimamia uchaguzi. Kalonzo bende osingo mar chopo e doho mar neno ni ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel gi ogai mar okwach kich Ibrahim Amin oduoko penjo wi tim mar teko rawere ma osebedo kadhi nyime pacho ka. Sasa hivi kesho tuko mahakamani. Kama vile wakili Njiro amesema, kesho tuko kwa mahakama. Kama Inspector General wa polisi na director wa CID hawatafika kesho kwa mahakama, alisema he will cite, he will convict and sentence them on the spot. Kalonzo noten gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mabende okawo thuolono mar seyo moko kuom jokanyo maok e duond bura mar ODM mawacho ni ok ginyal keto sirikal tesre ka en ochiwore mar dhi nyime gi seyo piny owacho makata tek. Mulinituma bunge nizungumze ama ninyamaze. Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme. Kuna wengine wanasema Sifuna anyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Otieno Daniel Uma, Ramogi TV.